Nyaminwa mokwongo ng'ise jogo mani iluonge ni ng'a? Iluonga ni Goreti, Anyasuna Migori, Florence Robert, ne an fan mare. Florence Robert, wendene ne gwedhowa, kendo sani wan gi kuyo e chunywa malit kaka wawito jawer mang'ula. Koro wakia ng'ama sani bo weronwa wende mane Florence Robert weronwa mane gwedho chunywa. Koro wan gi lit sana, wan gi kuyo kabisa. Ing'eni sa hiko nitie jogo manyalo wuok ni Florence ne en osiepna, nahero wende Florence, to kata wende Florence nokia. In kaka achiel kuom supporters mag Florence kata fans mage, inyalo ng'iso ni wend Florence mane ma kiparo to mi kuyo kendo mi lit. Inyalo mana ngeko ne jowinjo maneni matin ni to en wend Florence mane mori kuom wendene ma kiparo ma kata kiluoko sende odi kacha cha tiwinjo kingeko seche mo kingeke matin. Wende mamora sana en mano wer ma latest ma wacho ni isebedo jakora, osana isebedo jakora Yesu, isebedo jakora kawasika manya isepando ya. Wend Florence mar isebedo jakora no en wer man gi puonj sana nikech kiparo sani kaka piny en wasike ng'eny. Koro ka niwinjo wer mar Florence Robert no tiwinjo mana ka koro ojiwi in puonj kabisa. Okay, isebedo jakora ka wasika manya. In wasigu mane manyi momiyo niwinjo wende Florence miwacho ni weni to dhi gi sida mara? Fite to ng'eny but nitiere moko malit ma itieka tieka gi chunyi. Koro sami winjo wendno jiwi kabisa, ojiwo. Koro sasa ma winjo ni isebedo jakora ka wasika manya isapando ya. Aparo kata jo wasigu ma an go ma wend Florence Robert no osakonyae kabisa ma wasika go. Koro kaneno gi taneno mana ka awene gi aweya ni shida gi. Okay, Florence Robert ne en achiel kuom jogo ma wende gi timo maber e piny mar Nyanza, to en gi wafuasi all over the world. Message mane ma dibed godo ne wafuasi mag Florence mosewito ng'atgi mane gihero kaka in achiel kuom wafuasi mare? Kaka an achiel kuom wafuasi mare, an amedo mana jiwo wafuasi mare ni wer mar Florence Robert kik lal, ji omed mana kete, ji omed mana view, ji omed mana like go e YouTube. Okay, erokamano nyaminwa Goreti. Nyasaye mondo otelni. Amen.